Neno chimag siasa ni riwruok mar Kenya Kwanza giko ne oyango nying joma dhi chung'negi e twak mar kwe e kindgi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Ote mane orne jofwambo datango ni joma ni kanyo Kenya Kwanza olando ni jokanyo mage gini jotelo mar kweth mathoth e od bura mamalo mano Kimani Ichung'wah mantiere kanya kilonu nyinge sani ka kasto gi Senator Aaron Cheruyot ma en jatend kweth mathoth e Senate mano Kimani Ichung'wah mokwongo mene jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah. Senator Aaron Cheruyot bende nitiere kanyo ma en jatend kweth mathoth e Senate. Kasto bende nitiere Governor Cecily Mbarire ma en jakom e duond bura mar UDA mane Cecily Mbarire bedo kanyo. Jalup jakom ma UDA ma Hassan Omar bende nitiere kanyo endo kanyakla kod Catherine Wambilianga. Catherine Wambilianga en jaod bura ma county ma Bungoma. Gilando ni agenda margi oting'o weche mopogore kaka chuogo commissioners mag IBC mana achiel kuom gima gidwaro kete tim chik marango pok marom gi ne kit chwech duto e thuolo mag telo mano 2/3 gender rule to girido chik matayo omenda mag CDF gidwaro bende no chuoga pisas ma jatend kweth maketo sirikal tesre kod jiwa pis jotend migepe mano ofis makoro sani nigi jaduong' miluongo ni Musalia Mudavadi. Mane gik magidwaro kanyo gisejuogo jogi abich. Azimio bende no sechuogo jogegi. Kwa dhi mbele ni jatend piny Kenya William Ruto